mana kuomuono, mana kuomuono, mana kuomuono Jehova, mana kuomuono Nyasaye, mana kuomuono, ono ni Yesu, mana kuomuono Nyasaye, mana kuomuono, mana kuomuono, mana kuomuono, mana kuomuono, mana kuomuono Jehova. Mana kuomuono, mana kuomuono Jehova, mana kuomuono Nyasaye, mana kuomuono, mana kuomuono Nyasaye, mana kuomuono, mana kuomuono, mana kuomuono, mana kuomuono, mana kuomuono Jehova. Mana kuomuono, mana kuomuono, mana kuomuono, mana kuomuono Jehova, mana kuomuono Nyasaye, mana kuomuono, mana kuomuono Nyasaye, mana kuomuono, mana kuomuono, mana kuomuono, mana kuomuono, mana kuomuono Jehova. Mana kuomuono emomiyo wachal kaka wachal. Gigo duto ma wayudo ma wantiere go mana kuom muono. Aya, koro wadwa ni mondo mi wendowa machiegni mathoth ahinya, wadwa ni mondo mi fulri kaito wadhi nyime kamano. Aya, king'iyo kamera ni aparma. Kamano. Iluonga ni Joyce Atieno. Nyinga matiyogo en Joyce Nyabwana. Amora ahinya kendo agone Nyasaye erokamano mokela achope e Ramogi TV. Nyasaye mondo ogwedhu duto ka wan ka mondo wagwedhre kanyakla. Joyce nyakanye, Joyce lemo kanye. Joyce ni en nyar Suna dot Katiga. Aleme kanisa mar Maranatha MTC town Mamigori. Maranatha mano main MTC and deep. Okay. Oh, deep. Oh, okay. Machiegni ahinya e chenro mar winjili kanyo kata kapok wadhi mabor. Ne wan gi topic mane wawuoye. Kamano.
mar weyo ne ji. To winjo wendi bende wacho ni mana kuom ng'uono Nyasaye. Tiende ni Nyasaye be timo nwa ng'uono samoro wakoso ne. To otimo nwa ng'uono. Koro goye kodwa mbaka matin kuom topic mar weyo ne ji richo gini. Weyo ne ji richo gini, what is your view on it? To dibede in be samoro ni nitiere kata moro mane ng'ato timoni mwacho ni ng'ane ni to mato kadhi weyo ne to bang'e to ipoki idhi wene kata nyaka sani samoro pod ilamo Nyasaye mondo ikokonyi. Goye kodwa mbaka matin dakika moro 2. Erokamano. Topic makawuono mar weyo ne ng'ato richo ne en topic maber. To weyo richo ok yot ga ahinya. Ng'uono ne ng'ato nitiere gima ng'ato nya timoni manya bedo mayot nyalo ng'uono ne te kan tie gima ng'ato nya timoni manya muke chunyi kata ke ng'uono to pod nyalo paro. Kata an be ase ng'uono ne ji te kan nitiere malit mano hinyo chunya makoro ang'uono to pod wiya ok nyal wil. Kendo omiyo wer mar mana kuom ng'uono no sama na golo wer no ne nitie malit mana kale ngimana. King'iyo en volume 1 mara nagolo higni 3 mokalo. To sama nagolo wer ni nagole ka already noseriemba ma wapogore gi chuora nikech weche mag jo ot ka family oramo matek ni okanyal yudo muya madag gi kwe. To sama ne otimna malit ma luonga ni jajuok e kind ji mo oneka gimo karomo. Wachno nodhi gi pacha nobedo na malit ahinya. Bano chuno mondo awuok e keny mondo adhi adag kenda. Piny Migori yudo kapok owara. To kane oyalna warruok okona ni nyalo wene ng'ato richo ne. Nochuno mondo ang'uon mondo achak ngima mar dhi mbele kana paro ni nyalo losore. To king'iyo volume 1 nakani dhido katiyo gi nying mar Joyce Jared. To late nyocha loko nyinga ni Joyce Nyabwana. Kech ayudo ka sama na donje wer na paro ni katiyo gi nying no to nyalo miyo gik mabeyo bedie kata gik mane richo nyalo lokore. Nikech adonje wer ka already dak no sekethore. To awacho ni kech koro Nyasaye osewara mondo atine we mondo ati gi nying dichuo manonyuoma mondo nene ni chunya nitie gi dak mondo ne ni maber ma Nyasaye timo nyalo miyo ng'ato wene ng'ato richo ne mondo wadhi mbele. To kanyodhi tafwenyo ni bang' higni 8 onge lokruok. Kendo malite ma pod aromogo gombo mondo nega sama antie. Koro ng'uono tinyalo ng'uono to kadonda ok nya chango. Nyochuna maloko nyinga nikech aneno ka gima gino chalna ka gima ok ketna. Kech atiyo gi nying ma ok konya. Be ok ne ni to aseng'uono marom nade. Koro nya welo nyinga ma golo Joyce Jared atiyo gi Joyce Nyabwana gi sani. Koro ng'uono to ng'ato nyalo ng'uono to nitie malit ma ng'ato nya timoni kata ng'uono to pod pachi nya paro to kochiego kadonda no to chiego gik malit te manosetimore. Amen. Aparo ni mano be kalure kod gima ne wawacho pod wameda lamo kata ne in kama intie kane mondo mi Nyasaye omed miyo chunyi mondo gonyre. Nyasaye mondo chang chunyi wakaw yweyo matin mondo wawinj weche manyien e yo machok mag migago ka waduogo pod wabro medo go mbaka kod Joyce. Kik isud mabor. Koro sano nyalo miya pare nikech anabiro rite yo moro maber ahinya kamoro achiel gi nyathi mapok onyuol. Pare koro gimoro romo ok adwar ngimana asekale mang'eny gigi koro roma. Donge in ng'eyo ni nyakwarwa sani donge i pari mane momiyo en obiro timo arus gi wuode Marrakesh ni machiegni. Gimoro moro matimre ka ok en adier. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow.
Kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. En manaiga chiel, to piny Kenya doke yiero maduong'. Hao watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hao watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. Tukapok mano timore, singo nitie mane uketi. The Kenya Kwanza Covenant pledged to root out corruption. Ang'o ma osetim, mage mapodi. Wakaanza kutuwekea barabara, sisi watu wenye tunapita na pikipiki. Sisi wakazi wa hapa Mamboleo, tunaamini ya kuwa hii barabara ikiisha, tutakuwa na mabadiliko makubwa. Mae chuny mbaka. Hey, go there! Chieng' Jumapil, ratil. Liet ya Koramogi. Kod wuok tich, kaka wanene. Dibendi en koko koso en mana pogruok mar paro. Kelo ne mbaka ni e chuny boma ma Kisumo. Kik bai. Yang ada bura makare
mara Yesu Sikeya donge amen mano wer maber wan kae kod Joyce Nyabwana kendo pod wamedo rwaki mathoth ahinya e chenro ni wadwa ni mondo mi koro igoye mbaka kodwa wuodhi e wer kae mondo mi kik Joyce dhi ka ok wang'eyo ni Joyce nochako kata wer higa mane wuoth osebedo nade mar wer kae challenges mabende osebedo kaka ise overcome gi bende inyiswa ibi erokamano ahinya ne Roda kod wadwa Ben wera chako higa mar 2018 to ne poda wera to ne pok nagolo gimiluongo ni CD kata pok nadhi e studio mnatim recording to kogik 2023 emagole volume 1 mowero mana kuom ng'wono to asebedo kawuotho wuodh werni ok dawach ni oyot ahinya to be ok dawach ni otek ahinya but en mana mako chuny kod timo kinda nikech Nyasaye oluongi mondo iti tichne seche moko nitie challenges ma aromogo to aduoga lama Nyasaye akono Nyasaye ni ruoth iseyie mondo mi atini koro kata karomo gi wach moro ma no kapana nyaromogo tadoka chonga takono Nyasaye ni kaka berni to samoro bedo matek kata mana huduma ng'ato nyalo luongi samoro kata ionge kata transport to paro ni in go koro kaka inyalo kwayo bende wi kuoto kopo temo macho ni yawo bed ang'ayude gimoro abigo kama iluongano nikech samoro ionge gadier to mostly wan jower gi mafwenyo ni jionge mane wan gi pesa seche te tineni ka ng'ama kwecho eka nitie seche moko ma iluongi dhi e chokruok ibedo kata chakre tich ariyo nyaka Sunday kipoto igwedhi mana gi pesa mar transport kende maduoki ot koro mago bende kanyo to ka Nyasaye otimo ni ng'wono tinya yudo jok ma chunygi oselore manyalo neno ni ng'ano biro tich Nyasaye to ber mondo wagwedhe kata ka ok ogo nengo nikech an be nengo to ok yot e dhoga mondo ago nengo sasa mago ne ng'ato nengo tanjo ka gino bedo na bura to ki ibeda ni kor nengo no be igo to jomoko triti marach moloyo but Nyasaye osebedo na Nyasaye nikech asebedo ka dhach to pok okuodo wiya matis mayudo ago gero kamano sama to lit adier gima ditime maonge ngani samaro to lit gima ditime maonge to chunya nyaka imed tiyo ne Nyasaye yes koro jo dolo kata jo los chokruok yawa jowero seyuagre ahinya jodolo samoro ok dhi gi jower maber ahinya kaka to the 1 week mzima yawa ikete gimoro ma kata kodok e ot to timo shopping samoro giwacho ni gino mi unono chiwe uru nono koro gima nyalo chandi ni to omiwa nono wachiu nono to kata ka ne chokruok dong dachame kata omena ya kadok ot to dong darwakra adawir ramo koro ka juma achiel msima dhi atiye nono to nomiyago nono taduogo nono to mano be gima koro atimo ok dobed mayot ahinya mar chore gima akia gima miyo gero somo mana kar nomiyi nono chiuru nono dak gi som nwa kame wacho bende ni joma tiye madhabahu mondo chieme madhabahu wan wacho pile niya ana wacho ga gino sani wan e dwe mar 8 wachiko Disemba kionge budget tigi joma ingo luongo welo kionge budget don't invite people to ka budget ni tin luongo jomoro amora gi bajedi iluongo jower 80 to in gi budget mar jower 3 why luongo 3 minyalo comfortably appreciate and posta maybe idwa rieda ji 18 why to gibi gite ogibi to no moko nitie meyudo ka gibiro gite 18 go kata ka in kata 20 jower 20 joala 18 ashas protocol dongine no idwa chwanyo ji luonga ji matin to matin gi deal go maber appreciate them well take good care of them well ginind maber gichiem maber ka ng'ato tiyo ne Nyasaye let them enjoy the fruits of their labor
Jolos chokruok. Kanyo to chal Luongo jower 10. Owuok e chandruok to wuok, ochalo ng'ama owuok e chandruok to wuok owuok e wach Nyasaye. Gine ma gimiyo koro ke jower koro ok trust gi. Koro kapok abiro watiekre. Kaito ayman koro niyo jower wakora, jower wero pesa. And it applies to even jotich Nyasaye ma joyalo. Kiluongo jayalo, treat them well. Iluongo Roda, iluongo Ken, iluongo Brother Bernard, iluongo Reverend Obado, iluongo ji 89 to bajedi to twis koka isiko mania gisiko ni wada gi madanga miyo onge nitie Joyce hapa ni kuro kwa tieko Joyce nyalo nyisowa mana kaka iyudo wendege to gi umose jomoko matin donge aya wendena ni e YouTube imanyo Joyce Nyabwana ani e Facebook e TikTok atiyo gi nying mar Joyce Nyabwana kidhi kanyo Nyasaye omiyi ng'wono miya support subscribe like share Nyasaye mondo gwedhu. Amen. Ka in kod ote moro midwa nyiso ji kapok imoso jomoko matin? Ote madwa na wach ne ji en ni piny ma wantie ni ng'ato ka ng'ato Nyasaye oketo ni ng'wono ne ma ene mong'e kaka opango ne dhano. Koro chunyi nyalo neno ng'ato e kiwango moro ma chunyi kale to kare nitie ka Nyasaye to ni kode gi dwaro. Omiyo kiki chunyi cha ng'ato kata ka pod otin kata ka en inene mana ka pod ok en gi gimoro minyalo ne. Era jite miya jite luor nikech ikia ni ng'ama kawuono chayo no ki Nyasaye no kete kanye. Neno dier. Mane ote madwaro nawe nego ji. Dwaro ni mondo amosie ji. Mokwongo wachak gi wuon parwa Charles Jonjo. Agone erokamano kuom ng'wono kod support motimo na mondo mi achop kaiki gi hera mare. Amoso dawa kod kwarwa Nelson Nyamwanga to gi dawa bende Nyojwaya to gi kayuocha duto Nyasaye mondo gwedhu wede kod osiepe eka nitie Pastor Sam ma en nerwa Nyasaye ogwedhi kama entie nikech isebedo ga kisira ga kinde ka kinde. Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi na mamwa Peres Atino Manyaro Dodo de bed ni ok ng'wono ma Nyasaye nodonjo ga iye to de kura onge nikech ene mano konya ka ting'o tola dhi dera to nojiwa gi wach Nyasaye miyo kawuono pod antiere kendo atiyo tich Nyasaye. Amoso waywa ma onyuol gi bapowa modong' achiel be mano orwaka e od yie. Iluongo ni Min Meli Chiramugi. Nyasaye mondo gwedhu. Nyoro ne ane chokruok e pastorate mar Meruya pastorate Jomaranatha. Eruru kamano kuom yiena mondo mi awe chokruogo abi e studio kaeki. Nyasaye mondo gwedhi ji duto. Amoso Roda kod Ben. Nyasaye mondo gwedhu jowete. Amen. Erokamano ahinya Joyce kuom bedo kodwa ka odiochieng' ma kawuono kidok Nyasaye mondo mi otelni. Amen. Kendo imed tiyo tije yo makare. Oritiru masani warada Jumapili machielo chendo mar Injili kali lungane Roda Nyarko kitmo erokamano mathoth kuom bedo kodwa ka odiochieng' ma kawuono ne. Amen. Erokamano kuom bedo kodwa e chenro ni mar Injili kali nyaka juma manyien. Nyasaye mondo gwedhu nyinga men notiende. Amen. Simba